chenro. Wakili, gimolo sesani, jotelo manyanza, mutingo counties, Kisumu, Siaya, Homabay nyaka Migori, jotelo go kregi adita yo machal nade mag kao ber mawuok e sirkal. Kadiponi nitiere adita mora ma nyalo bedo ka ichiko. Waja tingo basket mari, yuni kacha ni jatend piny Kenya kobiro, mage mwayudi. Gilombo wach, ka ikwecho, kata ka irito. Magi duto nyaka tim. Tiwone telo mag counties wa makaluo, oikore ne lokruoge. An gadier ni giikore. Kichako gi Migori, ko nyakor jamoko, miluogo gi Homabay, Kanyawang'aya, midhi Winam, midhi nyaka Siaya. Giikore, nikech kata mana king'iyo Siaya, Gavana James Orengo oserwako rais apani chiegni diriyo. Limbe mag dongruok ma rais nodhi nyaka chula ma ewi ginene iluongo ni Mageta, ewi Imbo kocha, weche mag solar power. To king'iyo kata mana Kisumu, to ginderi mag Siaya nitie madhi mbele, water projects ma Ugunja, nderi mantie Siaya, dhi Kisumu, Marine School oserumo, projects nitie kanyo madhi mbele, Gavana Nyong'o oserwako rais kanyo motegno kabisa. Kidogo Homabay, rais osebiro chiegni mana madhi didek. Yari mainland, Homabay nyaka Islands, nyaka dier nam Mfangano, osebedo Rusinga. Kidhi Migori, Ochilo oserwako gavana nyaka Soni, kuma tinde bet ka ng'eny matin. Weche mag sukari, kata gope mane nitiere chien kanyo endo, ne rais oketo koke mwandu kata hela ma bup moromo mano konyo e gope mane nitie mochul jopur. Koro anyalo wacho ni governors wa ang'wen gi to ikore mar rwako ker gi dongruok ma sirkal mamalo. To ing'e ni nitie gima ni kisera. Kisera no endo en gima nyaka koro ging'i ahinya, mondo nikech awacho ni kata kidwa nyiedho dhiang', kinyiedho kata mana dher dume, to ka en gi chak tiketo lum koni, tinyiedhe gi chien koni, ing'e ni chak chwer kabisa. Ma nitie gimoro iluongo ni ko, ng'e ko. Pong' ma nyaka iket gi mana chiegni e kiu 3 kata 5, kikoro chak wuoka. Koro ana neno ni kaluwore gi kwe mantie to gi winjruok mane kind jakom Raila Odinga kod ker William Ruto gi esechegi, mane monego bed ni bedo platform ma governors wagi tiyogo gi eseche ma wantin e kind sani gi yiero ma biro mbele kono, mondo wabed kod environment makare mantiere sani. Environment no nitie mondo dongruok manyalo ya sirkal mamalo omed donjo mwalo, but bo malure gi kit kisera magitimo kigin kaka jotelo morito pinje ang'wen gi, mondo dongruok obina jowa e yo moro mapiyo kabisa e dweche 18 dweche 20 modong'gi. To mano nyalore. Emomiyo wacho nyoro ni gi jotelo matindo manyien neno wagogo ni kwe mantie sani mokel gi jakom kod William to gi jo Kenya modong' te gi jotelo mamoko, onego watigo ka jo Kenya mondo dongruok obed kamoro amora. To kidok Kaluowa kata oganda wa Nyanza mwalo e dho nam, pacha en ni king'iyo Kenya nitiere jogo eko manogore kabisa mondo Kenya yud loch. Jaramogi Oginga Odinga, wang'eyo list no te. Kenya noyudo loch. Diere kanyo pod nitiere lweny mondo democratic space mar piny oyawre matin, ji obede nya wacho pachgi. Sani wacho pachgi kaka idwaro, nduku wache ka to en gadien ko wuok odhi mana to wuotho kata gi tiende. An be mana kamano. So kanyo ing'e ni nitiere James Orengo gini, jakom Raila Odinga, Kretu Murungi gini, gi ji mamoko. Kendo ne gitiyo kabisa. To gi seche ma wantie ni, fak nyoro nya wacho ni every generation
generation ka generation nitiere ga gi mission moro magi pursue. In every nation, piny ka piny nitiere mission moro, nitie agenda moro manyaka generation ka generation pursue kendo many motegno. E seche ma wantie ni generation masani Kenya ka wateo kata mana Manyanza en weche mag dongruok, weche mag ohala, weche mag ngima, gik mabero ngima ji, economic rights. Iwinjo wachno. So kanye monego bendi koro governors wagi kete wigi kanyakla to gi seche ma wantie gi kwe mantie ni wanyalo timo ang'o gi piny owacho mamalo mondo hali mar ngima mar jopiny oinwa kimaendeleo kidongruok. Koro en okang' monego beni wa focus e weche mag dongruok, weche mag economy and nono kaka economic justice issues nyalo nya e Uganda wa. To mano ngiso nango? Mano ngiso ni kata mana loso mar jotendwa gi nyalo affect kaka gi relate kod sirikal mamalo. Yomiyo kata governor kane gi wach moro jo kanduko wacho nyaka ng'iye ni platform mane mi wachemo. Nyabedo gi wach maber ti wach samarach gi kamarach.